Ten kar tiegruok mar Bandari Maritime Academy Mombasa koni ng'anyo manche ne jopuonjre gi otimo ne en mano mane ok oluwore kod chike kendo ne ok giwinjo milome mar chenro mano keti. Kane giloso gi jofwamb weche gikoni achiel kuom midhiero ma jopuonjre ywago en yudo thuolo mar dhi tiegore ei meli e chuny nam kaka chik dwaro, gino ma gikoni ok osebedo negi mayot kaluwore gi chike mopogore ma weg meli keto. Kara kamano gikwedo wach ni jopuonjrego makoni oboke ma gichiwo gin mana mago ma iyango gi pachoka ma ok pinje maoko. Jopuonjrego mane ochako bago ng'anyo margi chieng' wuok tich oramo ni ok ginidogi e klas nyaka chieng' girom gi jatend migawo mar chenro mag nam Hassan Joho ma mondo mi ochiw ler ewi wach makamano. Nafikiria sisi hatukuzungumzia watoto wetu, kwa hivyo naona hii hata mimi nimekubali kwa nikamwambia mimi nimekubali kweli, mkiwa na hii matatizo kweli tungekuwa tumewaambia vile tunafanya. Sasa kama wazazi wao hapo tumewakosea, lakini sasa tunaona tunaanza kuelewana. What we are doing now, an interministerial committee has been set from our side. We are developing an implementation plan on how we are going to get the 1,000 ready. In addition to that, we are discussing with 3 German companies who are interested to take cadets from Kenya. And so this is an ongoing process. We have interests in India, we have interests in Oman. We want to confirm that our certificate meets international standards, and therefore we want the public to know. And we don't want to discourage Kenyans, especially the young ones, from going to those institutions. We don't even understand why individuals decide to go and spread some misleading information that is likely to tarnish the name of the country and even the institutions. For maybe personal interest, we do not understand.